Jatend piny Kenya William Ruto nowacho. To kata kamano wakwongo wadhi ane yo Mombasa koni jodak e kar chung' od bura mar Jomvu mano e kaunti ma Mombasa koro ywak ne jotend arita mondo mi owuog oko mar kedo gi kweth jonjore ma gikoni sani koro oonore e gwengego. To kata kaka jafwambo marwa ma Mombasa George Aoko lero, medruok mar timbe njore kaachiel kod kuo mag ang'enge medo kelo luoro ka komachielo jatend migawo mar arita Kithure Kindiki to bende nogoyo marufuku thumbe mag disco ma igoyo e seche mag otieno Kilifi. Jodak e gweng' ma Jomvu Madukani ne jowuok oko kendo bago ng'anyo ka gisundo obila mondo mi otim apedha kendo kawo okang' ne jonjore ma gikoni sani obaro gi ndasi gi kuo kod monj e kor gweng'. Gikoni gima lit negi en ni kata bang' chwalo lipot ne obila manyiso achije mitudo kod timbe mag kamago, onge okang' malong'o mikawo negi. Usiku wanawategea na masala, wanarushia kwa macho, wanawaibia pesa na simu na wanaotembea na panga na visu na wanatembea na gunia ya chupa chupa, chupa za soda, wanaenda wakipasua. Hata hii alama hao ndo wamenikosa na panga, walikuwa wananiua. Kwa polisi mtu anakwenda anapelekwa, jioni anatolewa, na hatujui anatolewa kwa boni ya nani wala ya nani. Uhalifu unazidi kuendelea ndani ya mtaa wa Jomvu, tunakosa amani, hata watoto wetu hawana raha. Ukipiga ripoti kwake anakwambia mimi sijui habari ya hayo, mimi sijui habari ya hayo. Ukienda kwa headman naye pia anakwambia habari ya hao. Ukienda kwa wazee wa mtaa wanakwambia sijui habari ya hawa. Tukauliza sisi yenyewe tuko wapi? En gino ma gikoni medo mana kelo luoro e kind jodak to chutho mago mosekawo ng'ala mokwongo mar fulo jonjore. Wa viongozi wa Jomvu wamefungia macho hili janga kwa sababu limeanza kuanzia mwaka jana mpaka sasa kufikia huyo kijana kukatwa na panga. Imekuwa grupu ya watu watatu, lakini saa hii inaongezeka, inaongezeka, wengine wa nje wanaingia ndani ya hiyo grupu. Hii OB nimechukua kwa kutishiwa maisha na watoto wangu, usifanye kazi sababu mimi ni dereva nafanya kazi ya maroli, nikienda mbali nikija watoto wangu itakuwa kwa hatarini. Nimewacha kazi, nimekaa nyumbani na bado ninafuatiliwa mpaka sasa. Negi promise ji kazi kwa vijana mondo mi vijende go okonyre. Kazi kwa vijana kama sirikal ni nodhiego ok wang'eyo ni ne gikawo pesa go gisoyo e mifuko gi, omiyo koro vijende chando ji kae ni ma ikwalo ji simu, ikwalo ji TV, gimoro amora mantiere e ot machalo mag electronic kabedo go e ot to imayi kamoro amora. To iyudo ni vijende mang'eny ma Mombasa kodhi odonjo e yath sana. Koro chuno ni kaka omany nyaka odonj e kuo eka dang' okonyre. Moko kuom jodak koni medruok ewi wach rochruok mar arita chal ni timore nikech wach nong'no kod ngima matek mokwako jogo ma yutogi ni piny. Arita mar kwe osebedo marach e piny mar Jomvu sub-county, especially area ma wantiere ni nikech ngima moidho. Sani osebedo ni tich mwatiyo especially bodaboda ni obedo gi jokuoge mang'eny ma kamoro amora ma idhiye iwinjo mana weche kuo. Jiko kiketo mo, kiketo mogo niloso go kuon, kidhi kawo kata mana gimoro minyalo golo go kuon oko tidhi yudo ka kuon no en gima nosekawe. Gikawo nyaka chiemo, gichalo mana otenga sani. Arita kwe ma ka osebedo marach. Sani kata kimoko jiko ni iweyo oko, ipo mana oseting' ni oserwaki mosetere e scrap. Ka sani endi serikal onego bed ni wuoyo e wach ngima moidho ni. To gin e parliament gitimo re-amendment gi constitution moko manosekadho. Mano ok wadhi donje. Kech gima onego bed ni sirikal onego tim sani endi, onego bed ni gikonyowa e wach ngima moidho ni. Wach ngima moidho ni monego bed mogo, mogo, mogo. Kama wadhiye wadhi kama rach, ok wadhi kama ber. Jodak e gweng'ni ma Jomvu ywak ni rochruok mar arita chal ni medo nyayore nikech wach nok mar chiemo to gi kech ma sani okwako piny, omiyo gikoni ka ber to piny owacho onego kaw okang' motegno mar neno ni girakore gi wach kek ma sani okwako pacho ka mangima. Komachielo, jatend migawo mar arita Kithure Kindiki ne okumo wach thum migoyo gotieno e liete midendo ni disco matanga bang' yangore ni kwan mathoth mag jopuonjre kadho wadh nam chumbi monego bed ni donjo e form 1 pok oyawo sikul. Kindiki mane loso go tani e kaunti ma Kilifi kuma ne oyawe ayanga apis jalup county commissioner ma Mwana Mwinga okoni wach jopuonjre yuoro e kuonde ma kamago gin mana moko kuom gigo manyayo rochruok mag arita e kor gwenge. Kama disco matanga ni ile ya kupeleka watoto wetu wa kike wakapate mimba, kama ni ya kupeleka kwenda kwa madansi huko, kama ni hiyo hiyo, hatutaki kuwa na hiyo hapa. We cannot allow. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.